Geno mar Ramogi ni riyo maber odhiambo ma kawuono chieng' wuok tich ndalo 16 dwe mar achiel 2023 rwakni machiegni mar yudo weche manyien mag rameny piny odhiambo ni Ramogi par ni kidienje ariyo mag rameny piny chakore sani. Mokwongo wabiro ng'iyo weche manyien ma otimore gwenge mopogore pacho kae kinde ma bende ndalo mar jakom mar IEBC Wafula Chebukati bedo e apisi kaka jakom mar duol ma ochung' ne yiero IEBC koro rumo ayanga odiechieng' makiny. Magi to kod mamoko mathoth ahinya Ramogi kotenore gi weche mag somo bende kama koro jopuonjre madhi donjo e sikunde mag sekondar madundo miluongo ni junior sekondar kaachiel kod mago madhi donjo e klas 9 bende koro se yango ni to gin sikunde mage magidhi donje. Ramogi magi to kod mamoko mathoth bed kodwa chakruok nyaka giko mokwongo thund weche. IEBC opedho ripot mar kaka osetayo chenro mag yiero ka koro jakom mare Wafula Chebukati wuok e apis kendo koni osetiyo maber. No school should charge any fees for grade 7 runners unless such schools are reporting wings. Piny owacho olando ni somo mar sekondar madundo onge chudo ka bende ripot osegol ewi kaka jopuonjre dhi donjo e sikunde sekondar. Ka jopur osetiyo matek mopidho mchele onego yud mapato mawinjore gi tije to koro ka winy dwa biro chandogi as the county government or when we link with the national government nyaka yud solution. Sirikal ochako kuyo yath e puothe mag ochele ahero mar riembo winy ma osebedo ka ketho ochelego. Machiegni Ramogi mar yudo weche manyien adimba kokalo Ramogi TV par ni nyalo tuduri kodwa e namba 360 kata e Facebook page mar Ramogi TV Kenya, YouTube kaachiel kod Twitter handle marwa en @RAMOGITV KE. Jaloko marwa iluongo ni Winnie Adoyo, nyinga en George Bati. Machiegni gikone to jopuonjre duto maheo 1.2 manotimo penj mar KCPE yango sikunde mag sekondar magibiro riwore godo e klas 9. Jatend migawo mar somo yango ni sikunde mag sub-county ema oyudo kwan mathoth mag jopuonjre. Migawo mar somo lando ni gidhi tudore gi mano mar arita eneno ni jopuonjre kata japuonjre ka japuonjre odonjo e sekondar ma oluonge. Joiso Duor nigi ler mar wachno. Kogolo ayanga lipota mar kaka jopuonjre biro riwore kod klas 9. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu wacho ni jopuonjre oyiernegi skunde magibiro riwore godo e yo maler maonge mibadhi. The placement was based on choice, merit and affordability of places. E kin jopuonjre moheo 1.2 manotimo penj mar KCPE higa mokadho, moheo 1,199 biro riwore kod skunde sekondar mag counties, moheo 228 biro dhi e skunde sekondar mag extra counties, jopuonjre moheo 38 biro riwore kod national schools, ka jopuonjre moheo 1,000 biro dhi e skunde mag special needs, to jopuonjre moheo 700 makwan gini malo ahinya biro donjo e skunde mag sub-counties. Each and every one of them who did their KCPE as a place in our secondary schools this year. The special needs education candidates were also placed in the regular schools of their preference, while others were placed in special schools based on their disability categories on merit and choice. E thuolo mokwongo higani jopuonjre 919 manosomo e skunde primar mayudore kembe mag jot maji ma oringo thuchegi kata refugee camps biro riwore e skunde sekondar mag piny owacho, ka jopuonjre 270 modak e kuonde mayuto jini piny bende oyudo thuolo mar dhi e skunde madongo mag national kod extra counties. The ministry has applied affirmative action to achieve equity for children from the slum areas. In this year's selection, 270 students from slum areas were placed in national and extra-county schools of their choice. For the first time, the ministry placed 9,019 runners from primary schools located in the refugee camps in public schools. Machogu wacho ni jopuonjre moko nokoyudo kony e kinde yiero skunde mag sekondar, gino momiyo kwan jopuonjre mathoth mokalo nooro kwayo mar riwore kod skunde sekondar kaka mar Kabianga High School, Nanyuki High School, Nyandarua, Pangani Girls, Maseno School, Alliance Girls, Nakuru High, Kapsabet Boys, Mangu High kod Butere Girls, gino momiyo jopuonjre mathoth ok bi riwore kod skunde manegi yiero. I've taken the 10 top
to indicate that there are schools where almost we get so many applicants, and yet the vacancies, the capacity for that school is so few. The results of the above means many candidates will not get their choices and have to accept that it is not possible to be placed in your dream school. Migao mar somo oyango ni biro ti kod NEMIS e rwako jopuonjre e klas 9 ka jotend sikunde bende onyis mondo kik ket nying nyathi mapok onen e skul e NEMIS. The ministry will use the NEMIS platform for efficient and effective management and monitoring of runners in the school system. In this regard, principals will be required to file accurate daily returns on the status of reporting to schools. Principals are directed not to admit students on NEMIS before they physically report to the school. Ewi chulo omenda mar somo, Machogu okwayo jonyuol ma nyithindgi biro riwore kod skunde mininde mondo chukre ochulo omenda mar fees komedo ni onge medruok moramora e omenda mar somo kata fees. Public secondary school fees for the 2023 academic calendar year will not be changed and will remain at Kenya shillings 53,544, while that of county and extra county schools will remain at Kenya shillings 40,555. Jopuonjre duto manotimo penja mar KCPE higa mokadho biro riwore kod skunde mag sekondar kochakore tarik 6 nyaka tarik 13 dwe mar 2 higani. Ka tarik 2 dwe mar 3 onego yud ka nonro mar jopuonjre duto modonje form 1 oseket e NEMIS. Joyce Odur, Ramogi TV, Nairobi. Kapod wane mago motende gi weche mag somo en ni onge skul mora mar sekondar madundo ma owinjo ka omenda mag somo kuom jonyuol mag jopuonjre mag grade mar 7. Ma en chik ma ogol gi migao mar somo ma oyango ni somo mar junior secondary yudo nono ma onge chudo. Kaka jafombo marwa Judith Omondi lero, jopuonj mag skunde primary dhi tigi moko kuomgi e dino fuok mar nok mag jopuonj ma owinjo bed ni puonjo junior secondary. E kinde ma jo grade mar 6 riwore kod grade mar 7, dwaro nitie mondo ging'e kaka ne gitimo e penj mar KPSEA kata obedo ni gin penj ma ok dhi tigo de choro gi nyaka e grade mar 7. Jatend migao mar somo Ezekiel Machogu olero ni kochopo odiechieng' makiny, jopuonjre go winjo bed ni oseng'eyo kaka ne gitimo e penj go mag KPSEA. Duoko mar penj ni biro chalo kod ma: onon gi rang'iny 3, somo ma ok ochopi rang'iny midwaro, mantiere rang'iny mane piny mogik, mochopi rang'iny midwaro ka achiel kod mokalo rang'iny ma idwaro. Kendo migao mar somo kwayo tend skunde mondo riwre kod board mag skunde go mondo migi chwal paro mar uniform manyien ne jopuonjre go. Kama duong' to en ni onge skul mora amora ma oyiene ka omenda mar somo kuwuok kuom jonyuol. Piny owacho biro chwalo omenda mar mobilion 9.6 ne skunde duto kuma nyathi ka nyathi biro yudie shillings 15,000. In total, the government will spend Kenya shillings 9.6 billion for the runners in a junior secondary school this calendar year. It therefore means that no school should charge any fees for grade 7 runners unless such schools are reporting wings. Bende koro gi yie mar tiyo kod jopuonje mag primary man kod lony madwarore e puonj jopuonjre mag junior secondary. Ma en moko kuom yore mag dino bugo mar jopuonj, ahinya to kaluwore ni duol nosingo mana mar ndiko japuonj achiel e skul ka skul. We have quite a number of graduate teachers based at our primary school level, and those teachers that are already in primary schools who are graduates will be teaching in junior secondary schools. We vet that teacher who has higher qualifications and has all the prerequisites to teach in a secondary school. What will happen is this teacher then will not teach in primary school, and therefore it means if the average load for secondary school, since we have not changed that as now is 27 lessons, that teacher who has been picked then will just teach the 27 lessons in the secondary school and will not now be expected to go back and teach in primary school. Kata mane kinde gi maudong mana jumbe 2 to jopuonjre gi donjo e skul, duoko malong'o e wi lai mar somo kata syllabus ma jopuonjre gi dhi tiyo go pod onge. Mashogu koni pod girito yo malong'o
kowuok kuom aput mane oyier kod jatend piny Kenya mondo rang weche somo. The Ministry of Education is awaiting the recommendations of the Presidential Working Party on education reforms regarding the curriculum for the CPC to inform any needed changes in the content of all levels of learning. Mashogu okoni gisechako timo ikruok makare mar neno kaka igero laboratories, mak mana ni nyaka koro tend skunde los yo makare ma jopuonjrego biro konyorego kokalo kuom skunde mag sekondar mantie machiegni kodgi. We are also providing ensuring that the laboratories are in place, and for the time being, as we are in the process of doing them, the neighboring secondary schools where they are available, they will also be used while we are in the process of ensuring that each and every school has the required facilities. Weche mathoth osebedo kaluro sekta ni mar somo ahinya to kotudore kod donjo mar jopuonjre mar grade mar 6 nyaka e junior secondary. Jatend migawo mar somo Ezekiel Machogu kata kamano singo ni duto biro dhi makare kendo bang' dwe achiel obiro duogo mar golo report ewi kaka somo dhi nyime grade mar 7. Judith Omondi, Ramogi TV, Nairobi. Kakoro wawere kod mago motende gi weche mag somo wadhi nyaka Mombasa. Kama gikone to koro gavana mar kaunti ma Mombasa Abdul Somada Sharif Nasir owalo jotend migepe mabiro tayo kaunti ma Mombasa e thuolo mar higni 5 ka diponi od bura mar kaunti no obiro puodhogi. E kinde jotend migepego achiel kende ema yande ne tiyo e kinde telo mar gavana Hassan Joho kamodong duto gin mawelo makor kadwa tiyo e thuolo mokwongo. Joja oko giler mathoth kowuok Mombasa. E migawo mar alwora kod weche mag tieko taka, Gavana Abdul Somad owalo jalupne Francis Toya mayande ne otiyo e thuolo mokwongo mar tend Gavana Hassan Joho kaka jatend migawo mar weche lope kendo bedo jagoro mar tend kaunti ma Mombasa. E migawo mar somo, Gavana owalo Laktar Mbwarali Kwame Mborali ma en japuonje malariany mar Moi, ka e migawo mar omenda kod chenro mag ohala to owalo Evans Ohanda. Swaba Ahmed Omar owale migawo mar thieth, ka Daniel Otieno Manyala to owale migawo mar yore mag wuoth. To e migawo mar pi kod lokruok mag kor lwasi, Nasir owalo nyadendi Emilia Chengo Kelo ma en rawera ma jahigni 31, ka e migawo mar weche lope, gedo mag udi to kod dongruok mag bombe to owalo mane en jating ndai mare Mohamed Hussein Mohamed ma bende ong'ere kod nying mar Amado ma en rawera ma jahigni 32. Kenneth Moigai mosebedo katugo e sinema mopogore e pacho ka owale tend migawo mochung'ne weche mag tuke, rowere kod jotich sirkal, ka nyadendi Kibibi Abdalla Hamis to owale migawo mar Blue Economy, pur kaachiel kod pith jamni, eka Mohamed Osman to owale migawo mar limbe, kido kaachiel kod chenro mag ohala. Laktar Noah Akala owal kaka jago mabiro telo ne jotich kata Chief of Staff e kaunti ma Mombasa, thuolo maende otelie kod Job Tumbo e telo mokalo mar Hassan Joho. Moko kuom jogo mabende ochiwne gi lemo mag ng'ado rieko ne gavana gin Mahmud Nur madhi ng'ado rieko korka weche mag dongruok e lony mag mbui, Mohamed Tenge Salim mabiro ng'ado rieko korka weche mag siasa, Laktar Fauzia Karama korka weche mag ohala, Goshi Juma Ali mabiro ng'ado rieko korka weche mag rowere, kaachiel kod Gilbert Langat ewi chenro mag wath ma Mombasa. Juma moko mabende opodne gi lemo gin Peter Opondo Otieno mane owal kaka jakome agucho muom mideno ni Mombasa County Consolidated Revolving Funds, kaachiel kod Julia Sowino mowal kaka jakanyono e board marango wach chike matayo weche mag kuong'. Jotelogo koro biro chopo e nyim kamati moyiedhi e od bura mar kaunti ma Mombasa mar nonogi kaeto bang'e puodhgi gi od burano eka gichak tich. Gimomora ni wan kaka ogandawa omiyo walemo moko 2-3 kata 5 ma mano nyiso luor ma en go kodwa, kendo mano en pak. Koro gimotemo kwayo jodalowa moyiergo mondo gibed ni gitiyo ne oganda, kech gavana ok wanyal chopo ire waduto. Gavana oketo kanyo mondo gikonyo ogandawa mantie Mombasa kae. Aneno ka Sarifo timo kaka nowacho nobiro hakikisha ni cabinets ge obro kete kabinde te mane Mombasa ka. Taneno ka kabinde mane Mombasa ka oketo te makabila mogolo oko en mamonge Mombasa ka. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kowuok Mombasa nyaka Ramogi wadhi nyaka Migori. Kamoro ni moko kuom MCAs mag od bura mar kaunti ma Migori ne obalo kod twak ma oyiedhi mane oluongi gi telo mar od burano. MCAs go ramo ni nyaka chwalnegi omenda mag basari to kod yudo hola mar nyiewo nyamburko
e kind dwaro mamoko eka gidhi nyime kod chenro mag twak. Ripota marwa ma Migori George Juma miyowa ler ewi wachno. Kao kalo kuom oboke ma pacho kae, od bura ma Migori ne oluongo bura moyiedhi chakre saa 3 kod nus mar okinyi. Moko kuom gigo eko mane oketi obokeni en paro mar golo oko jokanyo mar bodno mochindiko jotije e kaunti ma Migori. MCS malo 30 ne chopo wang' saa kabile kane ogo kot mondo gidonje mondo gichak twak ne gichung' kar tiendgi e oko mar od burani ka giwacho ni ok ginyal twak nyaka kongi gimomiyo pok giyudo omenda mar basari, ola mar nyiewo nyamburko kaachiel kod moko. Kuongo en wach basari. Kaka basari ung'e ni okonyo nyithindo man kie, jomo chande gweng', ne giseng'eyo we are the laymen, wane joma nie grassroots. Mano nyisogi ni basari wadhi miyogi. Kagoro gik nyaka sani ok gine dalili mar basari. Samoro chuno wani wabiga piko e kichopo ng'owa ka nikech ka loan manuje bene wayudo pok wayudo nyaka ng'owa nyaka sani. Okang' ma Jalup Spika Matthews Chacha kod jatend kweth maduong' e od bura ni Ken Ouma mar temo wuoyo kodgi mondo gidonje twak ne ogore lwanda. Ne ochuno Jalup Spika mondo nodhi nyime kod twak e od burani kod MCS Tanja mane oyie madonjo od burani. Kweth mane obalo kane oneno ka wechego mag twak ne dhi nyime od burani ne gimonjo od burani mar temo rocho chendogo mag twak. Daga members respect nyaka bed both sides. So gimose timore floor sani any illegal must be challenged. We shall do it the right way. Jalup Spika kata kamano ne odhi nyime kod twakni ma orumo kabende lipod mar dwaro thicho oko bod mochundik jotije e kaunti ni ma Migori ni losne kamiti madhi ng'iyo wachne. Kata bang' tieko twak e od burani, pogruok pod nodhi nyime e kind MCS e oko mar od burani. MCS go mane obalo kod twakni ne oramo ne gineno matek e lwet jopiny ka utende kod omendano mar basari obende nyaka sani koro pok ogol. Communicate to all members mar assembly ni manyiso gini we've made arrangement with the department. The bursaries were to be collected on Monday, in last week. Nyaka sani onge official communication mose biro ne an kaka chair. Kendo nyaka sani folk forms go obiro to ne wagombo ni forms go dhi mapiyo mondo wang'e the guidelines and procedures modhi chiwo godo forms go mondo sama yaw school to nyithindwa timo ng'owa oyud nikech wadaki miere madhiera ng'enye. Kweth mag MCS mono dhi nyime kod twakni ka otelnegi kod jatend kweth maduong' Ken Ouma ne oramo ni moko kuom MCS ne itiyo godo mondo korochi chendono mar twak. Nitie chik to ka nitie chik speaker ema control ot. Koro sama ne ot kanyo ka members onyise pachgi to ber ko winjo adiera. En mana ni samoro nitie wich rach moro ma ka ji kelo koro ji ok winjre, but adiera ma nitie en ni ji to sani winjo marach. Weche mabedo gi wabro loso duto ji obeda beda gi kwe gin gik manyaka timre sama wachako ni. Wan mana gi dweche 4 nyaka ne wadonjo assembly ka. Mokumbe MCS bende ne obalo kod twak ma odiechieng' ma kawuono. Koro ramo mokum jotendgi. Koro ok tini gi yono makare kabende nyaka sani. Koro gichako chenro mar choko sei mar golo gi oko. George Juma, Ramogi TV, Migori. Kakoro wuok Migori nyaka Ramogi. Wang'iane motenre kod weche mag duol mar IEBC. Duol mar IEBC oketa yanga lipot manyiso kenge mag segoyo tok yiero maduong' ma higa 2022 mano yiero maduong' mokalo. IEBC oyango ni giseketo mise motegno ne yiero ma pachoka kata odoko ni nitiere midhiero ma pod chandogi e tayo chenro mage ka mago oriwo koda ka kweth mag ji matemo chuno IEBC gidhi ataro mar chik. Walter Nyambaga miyowa mathoth. Duol mar IEBC kotelne kod jakom ne Wafula Chebukati kanyakla kod riwruoge moko mag piny owacho. Jokanyo mag migepe kanyakla kod joneno mag yiero obiro kanyakla golo lipot mayango kenge mosegoye weche mag yiero pachoka. Pot mani oketa yanga kod jakom IEBC Wafula Chebukati mana ka odong' ndalo achiel kende to wuok apisi. Oyango ni moko kuom lokruoge mabeyo moseketi kod duol mar IEBC e kama mago ma oting'o koda ka chuogo apisi mag IEBC e kaunti ka kaunti e kipimo kod kinde mokalo ma kauntis 17 kende mane ni kod apisego. Chenro mag chiwo tiegruok ne oganda e weche mag yiero e pedho dwaro mag loko chike matayo yiero pachoka. Medruok bende osebede kwan jogo ombulu nyaka 2.5 million e kunde mag luto ombulu sani oselak e koda ka pinje ma oko.
IBC okoni ne gitiyo kod pesa matin e tayo yiero ma tarik 9 dwe mar 8 higa mokalo, ka chenro mag dino rode mag chocho yiero bende ne oketi. Gimedo ni ne gichwalo tipo mag Form 34A kendo ne okete lela duoko e mbui kama ne jopiny ne nyalo rango gi nyamonge. IBC okoni ne gitiyo kod apisas mag obila kanyakla kod ute mag fwambo kaka okenge mabeyo mag goyo kang' e yor demokrasia. IBC kata kamano koni dwaro nitiere mondo rang matut kuonde madok chien nitiere kaka kwede mag dho udi e kinde mag siasa kod rochruok kod apisas mag IBC mamoko ichwe lal godo miru tieko midhiero mag temo loko chike mag tayo yiero, ahinya to kodong' seche matin to ganda dhi e debe. Agucho omenda machwalo omenda matin ne IBC kodong' seche manok mag timo ikruok. Duono bende okoni paro mag lomba pisas mag IBC mondo lok duoko mag yiero nyalo kelo tulo pacho ka to kod puso weche moko mapok oyangi manyalo holo lot kuom oganda. IBC koro chwalo mondo ketie tim rito ratiro mag oganda e yor lando duoko kaka en jiwo demokrasia kendo tego riwruoge moko mag piny owacho kod mago mag jokanyo kanyakla kod dhialo katiba kendo rite. Riwruoge mamoko to kod jokanyo kanyakla kod apisi mandiko duond buche mag siasa motelne kod anderitu to kod mano mar Attorney General Justin Muturi opoyo lipot mar IBC kendo singo keto e tim dwaro mar neno ni lokruogego odhi kare. I also want to note the Dispute Resolution Committee of IBC, which was also inclusive and included the Office of Registrar of Political Parties. We sat with them so that this post-election period, we saw very few cases that related to political party membership. The report affirms IEBC's commitment to open itself up to scrutiny in the spirit of transparency and accountability. We wish our successors all the best as they pick the baton from us to take the elections of this country to the next level. Jodogo nowacho ni duto rumo gimoro amora man kod chakruok mare nyaka bed kod giko mare. Komisionas adek mag IBC wuok e apisi kendo gidhi e rutaya mokelo kanyakla Boya Mulu, Profesa Abdi Gulie kanyakla kod jakom IBC Wafula Chebukati. E kinde moganda jo Kenya moko osebedo kadhialo gi kuom tich matek magisetimo, to moko bende dunya pilo e wengegi. Makmana ni gijiwo komisionas manyalo kawo thuolo margi mondo obed jogo ma jochir to kendo mago marito katiba. Walter Nyambaga, Ramogi TV, Nairobi. Ramogi pod wan mane mago motende gi weche mag commission mar yiero IBC. Kama jakom mar IBC Wafula Chebukati wuok e apisi yangu dichieng' makiny bang' tayo duolno mar yiero kuom thuolo mar higni 6. Chebukati manyicha ne obago yiero maduong' mag 2022 osebedo ka yango ni en owuon omor kaka ne osetayo yiero kendo kelo lokruok e duol mar IBC. Jo Kenya kata kamano nitiere kod yore mokikore kata weche mokikore nitiere jogo mawacho ni ber ma osekele duolno en mano manyalo kelo okang' mar rie piny Kenya ka bende nitie maneno richo moko ma oseneno e telo mar Chebukati. Ling'any mar Chebukati chalo nade? Dwe mar achiel higa 2017 dweche 7 kende to ganda jo Kenya ne dhi e debe yiero maduong'. Duol mar yiero IBC noyudo jakom manyien kendo tieko wich bar mar jal mane dhi tayo yiero maduong' e kinde ma kampen ne ochacho motelo ne yiero ma higano. Wafula Wanyonyi Chebukati ne okawo lemo mar bedo jakom kendo keto singo mar tayo yiero ma uyanga. Bang' tayo yiero mare mokwongo kaka jakom mar IEBC dwe mar 8 higa 2017, doho ne oyango ni nitie both e chenro mag yiero duto kendo maneno gai mar doho e kindeno David Maraga ne owito oko duoko mar ombuch jatend piny ka IEBC kokalo kuom jakom margi Wafula Chebukati ne omi chik mondo oyaw kuku mar duoko ma idendo ni sava. Gino manyaka chiel kawuono oganda jo Kenya pod rito. E wi ma Bukangesa mar duond bura mar Communist Party of Kenya yango ni mano e both mokwongo mane Chebukati otimo. Kata mano ng'ad bura e doho mamalo miluongo ni Supreme Court mokwongo, ne nitie gik mane doho wacho ni Chebukati onego bed ne timo, kaka ne weche mag rango sava mar IBC cha. Ibro yudo ni ne warito ni mondo Chebukati oyawonwa sava mondo wane nang'o ma dibed ni mondo timore mondo jo Kenya bed gadiera. To kata obedo ni doho noseng'ado mano, Chebukati notamore. Jagoro maduong' mar Jubilee Jeremiah Kioni okoni kata obedo ni oganda jo Kenya ne oketo geno kuom Chebukati bang' bedo gi to e yiero manosetime higni mokalo.
Okang' mar jakom mar IBC ng'wonye moko kuom weche yiero omedo nyayo to e chuny oganda jo Kenya. We had lost faith in our electoral system prior to 2010 and even before 1997. And if Chebukati lived to his oath of office and to his qualifications, because his qualifications are those of a judge sitting in the Supreme Court of Kenya, he would have done everything possible within his powers, and he had all the powers and all the independence in the office to ensure that what goes into the Kim's kit, what goes into the server, is left for all Kenyans to see. Chebukati bende sayo kuom riemriwo wi commissioners mag IBC ahinya kotenre kod duoko mar ombuch jatend piny e yiero maduong' mahiga mokalo. Ka in ng'ama otelo ne yiero machalo kamano, nego bed ni in ng'ama nyalo riwo jok mitiyogo kamoro achiel mondo sama weche wuok to commission kaka IBC no wuoyo gi wach achiel. Ok ni moko wacho kama, moko wacho kama. Nikech mano kelo to e weche mag yiero. He lacked the managerial skills to put a board together. When you have been given such an important office, you need to give it your full, your best. We would have judged him differently if he was able to bring the other 4 dissenting commissioners on board. And as they were announcing the elections of 2022 general elections, he had time to have gotten a consensus. He needed a majority of the commissioners on his side. He needed only one more. What did he do? He brought a minority report, filed it, and it is a minority report that has been left to guide us as a country for 5 years. Jeremia Kioni bende koni Chebukati ne winjo som kaka mane en ogai mar doho Willy Mutunga ne otimo mar weyo apisi chon. Kar chunjo e kom nyaka odiechieng' mogik ka weyo IBC ka okengore maonge kore gatache. Justice Mutunga did when he was appointed as a Chief Justice, the first under 2010 Constitution. What did he do? When his tenure came to an end, he left office 6 months ahead of date of exit. And he allowed the Judicial Service Commission to advertise for the position of the Chief Justice of Kenya when there was no vacuum. What has Chebukati done? He's left it until the last minute. He has now left without a chairman to the commission. In fact, he has left us with a chair, without a single commissioner. Kata obedo ni nyalo dir kuoyo e wang' Chebukati kuom both manotimo e kinde mare kaka jatelo mar IEBC. Buka Ngesa koni chung' mare motegno ahinya e kinde walo jochung' e kom jatend piny Kenya yange kaka jatelo mani kod chung' mongirore. Gima nyalo wacho ni strength mar Chebukati en ni onyalo withstand pressure. Ndalo ma itimo clearance mar jok monego bed ni chung' mar bedo ker mar Kenya, to ne ong'ado bura ni ji 4 kende emokalo ratil mar pimo jok madhi kalo mar nyalo dhi ombulu. Koro bang' mano aparo ni koseng'ado to ne wantie gi jal moro mane chung' ma bende nobiro gi crowd ne kanyo mathoth. Koro ne waneno ka en, I think wanyalo wacho gi dho ngere ni Chebukati was a calm. Koloso ndalo achiel kende motelo ne wuok ne apisi ayanga kaka jakom mar IBC. Chebukati to chamo nyadhi ni ne otiyo tich mong'ith kaka jakom mar IBC kendo tayo yiero ariyo ma onge kod tulo moro amora. I exceed a very contented man, and I say we gave it our best. We charted and weathered the storms that threatened the existence of the commission. We endured relentless fatigue in our preparation for election. We mustered high courage to overcome perils of democracy, and we delivered the sacred will of the people of Kenya. Weche Chebukati gi okwedi gi Jeremia Kioni mawacho ni dongruok mar demokrasia ma jo Kenya osenyiso ema omiyo onge koko manowuok e yiero ariyo ma Chebukati ne otayo kaka jakom mar IBC. If it was not for the maturity of Kenyans during those 2 general elections, this country would have seen the worst of fighting than we ever saw in 1992, 1997, even 2007. Kakoro kinde mar Chebukati apisi kaka jakom mar IBC orumo, penjo en ni to jal mabiro kawo komno bende biro chopo geno mar oganda jo Kenya
kendo tieko to ma osetenore kod duoko mag ombulu e pacho ka. George Bati, Ramogi TV. Kora mogi gi lipot no endo ma otenore kod wach mar wuok e apisi mar jakom IEBC Wafula Chebukati tero wa yweyo marwa mokwongo e weche manyien mag rameny piny odhiambo ma kawuono. Amora ahinya kodi in bende ioro ote magi kotenore gi weche manyien ma wakelo ni odhiambo ma kawuono ni endi Caleb kawuok Othoche awinjo makare gin gi min Malin. Erokamano ahinya kuom keto Ramogi TV. Ramogi akwayo namba ming'iyo godo sikunde an John obiro mi lipod no endo mar namba ma ing'iyo godo sikunde. Erokamano ahinya. Silas Kikanga winjo Ramogi mos gi joodgi ka gintiere Migori gi Ribe. Erokamano ahinya. Asemolo kantiere Rweya Kano Kolwa East Kisumu County. An bende aneno Ramogi TV kendo weche manyien molona e yo ma ong'ith kendo makare. Erokamano ahinya. Stephen Swaka kawuok Awendo neno maler kendo en bende okete manaka. Pastor Mundo tiche mar gimonyinyore en bende neno Ramogi TV weche manyien kendo wacho ne Polo Gango mar Gemuriri wacho ni Ramogi ler kendo nyilni choponwa makare ahinya. Kantiere wach moro amora motende kod weche manyien ma wakelo ni nyakwa Ramogi odhiambo ni weche manyien mag rameny piny inyalo ndiko na nambari 36000 kata e Facebook mar Ramogi TV Kenya mondo miane pachi ka otende kod weche manyien minno ka bende wakelo ni kowuok mago mag somo kaachiel kod wach mar wuok mar Chebukati apisi ka koro rotaya Yanga odichieng' makiny magi kod mathoth nyakwa Ramogi pod wan gi weche manyien mag rameny piny e tielo mokwongo wakaw yweyo ka waduogo med mana keteka. Nyakwa Ramogi Juang, chenro mar rupiny biro ni pile ka pile, wuok tich nyaka tich abich, chakre sa 12 nyaka sa 5 onyango, kama wakelo ni weche manyien kod nonro mar gazet. Wakelonu twak mong'ith, twak magero ganda. Chakre rupiny, wakelonu jolony ka warango chal mar piny Kenya, kaeto wadonjo nyaka chenro mar mbaka oromo. Ei mbakano, watude kod reporters magwa e kor gwenge, e counties mopogore ka gimiyowa weche matuch. Magi duto inyalo yudo achiel kachiel e mbui magwa mag Facebook, Twitter kod YouTube. Tudri kodwa an Sharon Ong'ao. An Cleophas Oluoch. Kaachiel kod an Joyce Oduor. Machiegni nikech ma en rupiny. Ok en gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi nimar en gima timorega. I love View Sasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. Winning on Shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on Shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Wanda Chibalonza Muliri is a 16-year-old girl, and she's the daughter to the late Angela Chibalonza. I stayed with my dad since I was young. When I was young, he told me that he used to breastfeed me. Sometimes I used to cry for my mom. You two seem to have a very beautiful relationship. Since I was young, I've been knowing that he's my mom and he's also my dad. I do pray. And one thing I came to learn, life must move on. Ninataka Ebeneza ijengwe juu yako. To watch this story and more, download the Citizen Digital app.
scroll left on the menu bar to the exclusive videos portal. Once here, scroll the videos and find this and many more exciting stories lined up for you. Click on the video to play and enjoy. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Machiegni kendo nyakwara Ramogi bang' wuok e yweyo no wadhi nyime gi weche manyien. Doho ma Nairobi oyudo kod ketho jago ma itudo kod keth mar loso chenro magalagala mar dwaro muojo gi mbom od romo mar KICC. Victor Odedebwire oyud gi ketho makamano gi doho ma Milimani e bwo jayal bura Bernard Ochoi. Bwire oyud gi ketho mar fulo maling'ling' e wi chal mar odno ne janjore ma oyang ni Mohamed Yare Abdalla mane osechako chano chenro mar muojo odno mar KICC. Jagono ibiro ng'adne bura tarik 8 mar dwe mar 2 higani kaluwore gi kethono mane otimo e higa 2017. Charge had been proved as an overt act had taken place. That the accused had been instructed by his cousin Elgiva Bwire to open a Facebook account through which he could receive instructions, and this happened, and the accused put into motion the instructions on surveillance. He received payments for the same. The accused thus collected information on behalf of Mohamed Yare Abdalla for purposes of committing a terrorist act at KICC. Nyakwara Ramogi kethono ne Victor Odedebwire oyangi ni notimo higa mar 2019. Gikone to koro en fungruok ne jopur mag ochele ma Ahero e kaunti ma Kisumu bang' chenro mar kuoyo yadh winy chakore otieno manyoro. Chenro no nyotele gi tend kaunti ma Kisumu ka koro jopur ni kod geno ni chenro no biro tieko midhiero ma gisebedo ka gikaloe. Lydia Okeyo nigi mathoth. Otieno mar chieng' Jumapil. Chenro mar kuoyo yath mariembo winy mosebedo ka kelo midhiero ne jopur mchele ma Ahero nochakore ayanga. Masin makende ma otisi ni drone ema itiyogo gi jokuoyo yath. Masin makamano nyochako fuye kor lwasi e midhiambo manyoro kendo okelo geno ne jopur ochele ne winygo mag mire koro idhi riembi chutho. Jatend migawo mar pur e kaunti ma Kisumu Kenneth Onyango osingo neno ni chenro no okelo lokruok. Nyaka otim matek mondo wakony jopur mago maka mondo mi problem ni ok onego bed ni hinyo jopur. Ka jopur osetiyo matek mopidho mchele onego yud mapato mowinjore gi tije. To koro ka winy dwa biro chandogi as the county government or when we link with the national government nyaka wayud solution. En midhiero ma jopur osebedo ka kadhe kuom kinde malach ka thothgi osebedo ka ywago lal ma winygo osebedo ka kelo. Winy osenyuol e namni mopong' thich. Onge faida mwanyalo yudo e wach mar puro michele. Wapuro ne winy to winy kawo dhigo, winy dhi nyuologo nyithindgi to wadong' kwatho. Michele wapuro gi pesa mang'eny, fertilizer okawowa pesa mang'eny. Sani wathagore kaka watimo onge nikech winy ochamonwa michele. Kuom thuolo malach, nyithindo, mine kod jodongo osebedo ka ywago reyo e wi mano ma giwacho ni ywaruok mar tend kaunti ma Kisumu e kedo gi winygo. Winyo ne go gi mitoka, winyo ne ndege biro to ringe nam kadidek, to nego winyo, to koro sani giseketo ochandore, to nitie ng'ato ni ofesa. Ma winjo maber to hata winjo marach nikech apuro te owacho ni yathno koko ni to dhi negowa wayie mondo watho. Geno koro nitie ni chenro mar kuoyo yath mariembo winyno dhi kelo e giko midhiero ma winygo osebedo ka kelo e puothe ochele ma Ahero kod alwora mare. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Jotim menyo ni ji ma nyoyudo masira mar ndege piny Nepal oyango ni koro gigo badgi piny kendo onge jawuoth moro amora ma gireso e masirano. Jatend chenro mar ndeke piny no oyango ni onge geno mar yudo ng'ata ka ngima e masirano manyo juko ndege manyo nigi ji 72 e iye. Chenro mar menyo osebedo ka dhi nyime ka jores ngima oganda pod medo kolo kar masirano. Ndegeno mar kambi mar Yeti Airlines manyore kowuok e gwenge mag Kathmandu nyo oyudo masira ka nyo temo podho e boma ma Pokhara.
Jodongo mawuok Kaluo kotelnegi kod jatendgi Nyandiko Ng'adi owuok oko mareno ni odwok kido kaachiel kod timbe oganda Luo ma osebedo kalal e kinde ma osekalo. Achiel kuom mago en miel mar Ramogi ma oganda moko to dendo ni mien kondo. Sharon Ong'ao miyo ler mathoth. Miel mong'ere kaka kondo, jomoko bende dende ni Ramogi dance, en achiel kuom miende ma ong'ere ahinya e kind oganda Luo. En miel mani mielo gi jodongo e kinde mana girwako welo modhial. Miel makamano bende ne isidho godo jodongo e kinde nyasi. Kae jodongo wuok oko kar rombgi mar duoko kit miendno kaka yo mar nyiso luor e nyasi mopogore opogore. Ongeli en ng'ato mane jaluo midhiye mok dhiang'o ringo. Omiyo ma guri ng'ama chon noncho nyuol chon nyaka dhok rengi. Koro onge keth moro korka kanisa onge kiko jaluo kata imna pasta marwa mae ni mineno wakoni kamoro kawang' jo obedo piny kamoro wanyalo tedo kata buche. E okang' mokwongo e gweng' ma Kakwa Ajuok e kar chung' od bura ma Karachuonyo, jodongo ne obago nyasi mokwongo mar dhialo kit miendno. Miel mosebedo ka duono kuom thuolo mar higni 40 mosekalo e gwenge ma Kaluo. Miel makamano miel e nyasi mar ik mar Benson Nyang'iye, achiel kuom jodong Luo e gwenge ma Karachuonyo. Okang' manenore ni dibede ni miel makama duogo kendo. Miel mar kondo en ni joluo nong'eyo ni tho gimoro marach to kendo kobiro to nego riembe mondo kik ochak oduog kendo. Koro joluo ne golo dhok gi tong' to gi mau migono, tiende mano ka en gima nitie to ringoa mane tie mauno mondo ka tho neko to kik ochak oduog kendo. Koro mauno ne riembe, mane momiyo wabiro gi dhok to kendo wadhi gi tonge to kendo ji ochuo kondo mar nyasi mar joluo. Watimo kamano mondo nyithindo mwanyuolo bong'e ni ne waneno kamar ng'ane mar kwarwa mar ukia wuonwa notim kama. Un nyithindo ma nyithi Luo kawe ukit Luo moko kik owetgi te kata jorachere mukelo nulemo otaro ugo no pod timo mna kitgi. Wan ma watimo ni makit Luo jaduong' ma ng'ungu maromo kama mokebe iro diji fual wetgi opike huko noromne. Jodongo makamago oramo ni kit Luo gi timbe gi nyaka dhi nyime ka gisingo mar duoko timbe duto madibed ni oganda wigi wil godo, ahinya to mana manyalo kelo ber ne oganda Luo. Sharon Ong'ao, Ramogi TV. Raundi ya tindi kwa tigara botaka imanyasai maiga. Hosori enyira nainde embo kigima. Wa? Biore. Nasai mbia na chorete. Haki nombogo boli mbaigwana ina boliga. Hozima da gadinya pichi. Karo masachi hoteli yeye. Nera rochi. Ombogo tabwatire baka. Ngitarite mutagochi. Otaite somoni yaku. Afika nje tataki tibosoku. Kulende kende tige komutanga kulenda enibo amune amate yaye. Ayo monta kuire kiaraiga. Engo kunere. Tengera ege teacher egosori enyekigima yaruliriko aseviu sasa bono. Shabake's Premier League's jackpot 6 Premier League's games. Cheza na 8 ball. Shinda 100k daily. Tuma neno PJP kwa 29063. Not for persons under the age of 18. BCLB license 416. Anadwa ni dhi mabor ahinya maonge kaka Bihan biro paro wachni kendo. Dhiyo.
chakre kawuono kik iluong nyako mosedhi kata doni jaodi. Yel wengeni maber mondo inen. Aditi dhi kelo nyathi ka. She's pregnant. Okochno ni mondo imiya herani. Kata kaponi ni nyuola, ng'at moro machielo nyalo miya hera kaka mama. Machiegni nyako Ramogi koro wadonje weche mag tuke. Jaod bura mogwel Irene Mayaka mawuok e kaunti ma Nyamira oyawo chenro mar piem kata tournament e kaunti ma Nyamira kuno. Jatelo no chako tukego kaka mag jiwo talanta kendo golo rowere timbe ma ok ni kare. Ka oloso e nyasi mar yawo tukego e boma ma Nyamira, Mayaka wacho ni tukego biro konyo rowere bende medo jiwo chenro mag pith mag yien kaka yor kedo kod oro. His younger brother, I used to school here. This particular tournament is themed around saving our rivers, climate change. Because you guys know when you drive around near our rivers, you'll notice that we used to have 11 rivers, now we only have 2 that have water. The rest have all literally dried up. Why? Because people have planted the eucalyptus tree next to the wetland area, and the eucalyptus tree is very notorious in terms of inakunywa maji. So it has economical value, but also it's destroying our rivers. So the question is, can we then plant trees that save our rivers, that do not affect our rivers, but still have economical value? We are going to go out of our way to also facilitate in a big way to ensure that this tournament becomes a success. For a very long time in Nyamira County, we haven't had such initiative, but we have constantly seen other regions bring forth such big tournaments, and they have always succeeded. I am happy that now you're putting Nyamira in the map. Now this is the goodness of having one of you moving up so they can bring Nyamira to the map. We are very grateful to you because you have really assisted us a lot. As the FKF Nyamira County Women Rep, I'm really grateful. You have assisted our girls, and this initiative, I'm very sure it will assist them so that they may go great in matters football. Nyakoro Ramogi samane wachako na singo ni wabiro bedo gi kidienje ariyo mag rameny piny. Mokwongo en weche manyien makoro watieko gi sani. Mar ariyo en twak mabende wadhi chako bang' yweyo adundo. Wendo mara mabende en okil kamaloka Dr. Eric Komolo sedonjo ka kendo obiro loso kode achiel kachiel mondo wamenya ni to higni 6 mag Wafula Chebukati kaka jakom mar IEBC obedo nade. Parni Chebukati nodonjo e lemoni e gana 2017 dwe mar achiel tarik 18. Odiochieng' makiny tarik 17 dwe mar achiel gana 2023 owuok, nyiso ni otieko thuolo mare mar higni 6. Magi to kod mamoko mathoth ahinya e twak marwa mar rameny piny kik bai. Kuom thuolo ni duto te jaloko marwa obedo Winnie Adoyo. Wakaw yweyo ka waduogo to koro watwak achiel kachiel okil kamaloka Dr. Eric Komolo. Kik idhi mabor. Ngima iye okikore. Samoro rieny. Erokamano. Kawuono biro wacho mana weche mamorwa. Ka samoro to iye tek tweta. Ana yie mondo atho, to kayie mondo itim gik midwaro go. Seche moko jadwar lokore le ma ipedho. Shrata. Jogo mane hiero lokore jasiki maduong'. Nikech timbe ne njore, to kendo jawuoro mapok anenoga. Indiwe mondo thoda kwaywak. Ng'wech en mar manyo hera. Hera mar adieri. Hera ok chiwre nono, nyaka ichiw hera eka iyud hera. Dago ngima kendo yudo hera. Ji te mantiere odni oheri ahinya. Thapki wuok tich nyaka ngeso saa 2:15 otieno mane Ramogi TV.
I love View Sasa. And for dessert, Let's get juicy! Sounds like a great idea, Gummy. And the fun never stops. What is it? Kids View, best place for your kids' entertainment. That's what I need. A brilliant idea. Only on Hold on. View Sasa. Successful, popular, lovable. We've got you covered. Winning on shabeki.com is getting easier. Enjoy highly boosted odds on shabeki.com. Kuwa Shabeki. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Shabeki.com. Nyakora Ramogi kamora mora maintiere na singo ni wadhi bedo gi twak mara odhiambo makawuono mulo weche motenore hie kod higni auchiel mara jakom mar IBC Wafula Chebukati odiochieng' makiny ogoriti kendo loko twang'ne ne apisi manitiere Anniversary Towers bure Nairobi. Kaen owuon owacho ni otieko ka wiye kendo goke ni malo. Nyiso ne ochamo nyadhi ni otiyo maler ne oganda jo Kenya kendo chopo dwaro mar oganda jo Kenya kaka ne osingore ko chamo muma e kinde mano chamo muma mar apisi tarik 18 dwe mar achiel 2017. Dweche 7 kende to oganda jo Kenya ne dhi e yiero ma bende ne owit oko kod doho mamalo mogik kata Supreme Court e bwo ogai mar doho e kinde no Justice David Maraga. Owacho ni magi nokonego chunye kendo higa mar 2022 no chung motegno mar neno ni oganda jo Kenya oyudo adieri margi kotende kod ombulu mane gigoyo chieng'no. Wan kago Okil Kamaloka Dr. Eric Komolo machiegni e studio mar Ramogi TV kendo Happy New Year nikech pok wanenore higa ni inyiswa ni to alal kanye ilal kanye koso nyocha podi nono weche mag Chebukati wuok e apisi bang' higni auchiel machiegni. Ero kawono Georgia sebedo kalal matin ndalo moko be chanoko matin. Lakini kura aseduogo and aduogo sama ber nikech ok ne an ka mogik ndalo Chebukati taduogo ka koro Chebukati wuok. Koro apana duogo at the right time mondo wang'e ane to Chebukati ne bo ti adieri. Obviously Chebukati en dhano nitie kuonde moko osebe. Ageno ne nyakora Ramogi bende negi opinion gi nitiere maparo notiyo maber, nitiere bende maparo nitiere kuonde moko monong'ikne matin. Chutho to eto wuon to odhi pakore. Koro an report sase neno. And asesomo mano wuon to bi gaida ka debate kod kaeni. Nikech eto nyaka opakre onge gik ma owacho mang'eny magitimo marach. King'iyo yiero monotimore higni 2017 gi 2022. Yes. To kidwa bedo ng'at ma objective king'iyo Chebukati ting'iyo ne bende nitie gima notimo maber 2022 mane ok otimo 2017 gin gi team neno. Bende commission oweyo ka bende oriwore kata commission opogore. King'iyo mago te tibiro fwenyo ni samoro commission oweyo kopogore. Samo wuoye kod ni deputy deputy director mar IBC jatend IBC chande Majano set Majane deputy ne pod nitie suspension no riembe ni nokawo side iluongo ni jatatije mar IBC jatatije secretariat. Koro secretariat samoro ok oriwore kaka waparo kata kowacho ni wuon to ne giyawo branches kuonde te counties 47. Samo wuoye ni IBC tiyo kata commissioner kata achiel. Onego bedi ni ka gitiyo motegno kaka team and mano be gima ne watemo wacho Supreme Court. Onego bedi ni nitie transition arrangement jok mane mancho resign ang'wen kamilo wonchore Rafoka kata kane gikoso nikech mano te wene tribunal
to ne wang'eyo ni at least ne wang'eyo ni Chebukati ne dhi wuok tarik 17 gi tim nene. Koro ichako penjore ni okay, kata ka ne igologi no chuno nyaka golgi immediately koso wawe transition arrangement nikech tribunal te nyalo bedo for the next month. Koro gimi penjore sana ni ka nitie by election sana ka mbunge kata senator kata joma chal kamago nyasao motikene yiero nyaka tim kata ng'ato resign ingene yiero nyaka tim within ndalo 9 ng'ama dhi timo yiero secretary te benyo timo yiero ka oge commissioners ng'ama dhi gazette chieng' yiero ka speaker se declare vacancy. Koro kipacha to weyo IBC kopogore lakini mano koulo ni okotiyo maber kunde moko kama gin kunde mage miwacho ni Chebukati tiyo maber kiwacho ni bedo ni mage te notimore to ok nyal nyiso ni okotiyo maber gin kanye gin minyalo wacho ni ka gi ka ng'at mabiro kata jok mabiro biro somo bug Chebukati to giwacho ni mae yo manose pakoro mae molo mok ni gibiro girucho nikech nitiere gima oseketi minyalo lu. Kipacha nitiere kuonde ariyo minyalo wacho ni Chebukati otemo. Mokuongo en ni IBC en kom liet sana. Maliet marach makata an kane keta commissioner kan gadiera nyalo tiko higni 6. Koro the mere fact no bedo mi otiko higni 6 ma wuok samoro nyalo wacho ni samoro ne en gi sinani onyalo withstand pressure. Mano ko wala kutiyo marach mano wala ni at least obedi office nyaka riembe to ka ok riembe to tieko jomoko ngene no resign kombe ge no weyo koro and of course moko no weyo the meeting ambassadors jambete gi kachal kamago koro kingiye kamano nyawajo okay at least otiko tam ne mano wala ni en jasinani mara ariyo otemo keto wach technology ni election kingiya sana nikech portal cha ng'iyo motegno sana kingiyo 2022 ne gitemo keto technology cha open makoro ji neno kidhi gine website nyalo download forms gi kachal kamago ng'iyo results mano kolo results mane ni kanyo gin results authentic but at least ni nyalo wacho okay ka dhi tamanyo rugby constituency amanya lego usonga amanyo Kitale gi kachal kamago county titanya nongo results kuka chako question inyalo question okay Kitale ne wa Trans Nzoia ne wanongo kura machal kama to miketo en mopogore koro transparency technology no temo kipacha mag kende gik motemo okapani IBC transparent maloyo kaka ne gin before 2017 before Chebukati no chopo in fact aparo ni tiere many things monego bedo reform the IBC nikech technology en achiel kelo technology market website en achiel mara ariyo en ni okay, but technology ni en verifiable, beneficent. Kopo ni keto technology, to nego bende results ne wang'eyo bang' ka ng'eny to seche 24. Winjo. Brazil, njo timo yiero, ang'e ni ni kwa Ramogi follow weche Brazil. Brazil negi voters 120,000,000. Yiero mar Brazil kind president nicho yombi miluongo ni Jair Bolsonaro gi president modonjo sane miluongo ni Lula da Silva. Results no ng'e bang' seche 2. Kenya ka endi igo kura gi dhano milion onego go kura dhano milion 21,22. Results mare magi wacho no kete technology ne no ng'e bang' dala 7+. Manyiso ni nitiere gimoro mosebiro miluongo ni technology ng'ama biro donjo en mana ni mondo mi advance kata oting' malo nyalo mar technology ni kata kamano technology to sekel madong ginyalo wacho ni gima Chebukati teme. You know Kenya ka endi kwa dhi mbele kwa dwaro kwe nikech yiero to nitie joma yombo gi joma dong tidwa ni ng'eni kidong tidong e process ma fair kwa dwaro kwe nikech ng'ene Chebukati samoro wen kaka ncha ji oling ng'ene bang' yiero ni cha waling wawacho no ke Ruto no selandi obedi office iwinjo sana bang' ka Supreme Court osedonjo jakom Raila Amolo Odinga bendo wacho no biro wuoyo bang'e koro ng'ene samoro gi confuse kwe mantiere matin ma ji hogo e kokore to me ni IBC tiyo maber iwinjo koro kwa dwaro weyo mondo kik nikech dhano bing'e ok ling seche te weche biro wuok mbele ka and 2027 ok bor ji ma weni bor to ok bor kwa dwaro kwe adieri yiero mondo wabed true democracy to nyaka koro wa integrate technology e yo ma en simple verifiable transparent gi mamora nyaka wabed gi technology ma kago kura samoro na buor ponge irangwe kago kura ni pap
to kiloro gicha sa 11 to waseng'eyo ne jomogo kura rabupo gin kama gigocho ne ng'ane gigocho no kura makama ng'at machielo no kura makama gino chal kamano iwinjo mane kibro weche kote nikech ngene Kenya ka be wan gi history marach seriously wan piny kende ma osego kura elections adek to gitetere kote Supreme Court pinje moko democracies moko dhi team elections to Kenya kende ma 3 consecutive elections the court ma presidential monde kapok odonje mathindo giende koro ng'at mabiro manyien apane gin gi tich motegno monego bed ni gi focus on and aparo nego focus technology ahinya giwe story mawinjo mang'eny makata nyoro na winjo noke nionge agent Bomet nionge agent Eldoret nionge agent Kisumu koro resource ni ng'ama biro verify mano ok tij agent en mano representi and second layer results onego bed ni bedo verified wang'eyo results based on kaka ji ogoyo and mano tij ABC. By the way, pinje mang'eny ji onge agents. Weche agents kiti. Winjo ko para Kenya kaidi gi mang'eny Afrika kaidi. Wakili wapima ne sembe ipimo gi nyamin. Wapima Wafula Chebukati gi Samuel Kivuitu gi Isaac Hassan mabende nokawo kare bang' yiero mag 2013. Jogi inyalo keto gi tir machalo nade gi kaka bende oganda jo Kenya. Ng'eyo gima bende timore momiyo oganda nyalo wacho ni demokrasia dongo en kaluwore kod milome maduol mochung' ne weche mag yiero nyalo bedo ni nyiso jopiny gekruok margi ne yiero mana en achiel kuom gik manyalo miyo demokrasia dongi ka wapimo IBC masani bo Wafula Chebukati makoro wuok ni gi Isaac Hassan kaachiel kod Samuel Kivuitu inyalo keto tend Wafula Chebukati kanye kaka jakom mar IBC. Oking'e temptation ne wacho ni Wafula Chebukati otieko maber Isaac Hassan ne owuok office kapok otieko of course Chebukati be nolando yiero ma 2007 chamarach koro king'iye gi wang'no inyalo wacho ni Chebukati at least an improvement iwinjo but gima jok ma timo analysis machal kamago miss gin gik moko ariyo mokwongo Kivuitu ni be monolando yiero mar Kibaki tuo ndalono ne ji opakete iwinjo so political environment no pogore gi ma 2007 kendo no pogore gi ma 2013 gi ma 2017 ka baba ne piem gi Uhuru mar ariyo ma ji mang'eny ok ng'e en ni technology evolve technology improve ga iwinjo koro ka in office iga ni endi to gimitimo ng'at mabiro timo 2030 to opogore nikech 2032 technology ma facilitate elections biro no kosa evolve obedo more transparent obedo simple iwinjo koro ato kapak Chebukati notiyo malich nikech kipacha technology be ne facilitate technology no se improve iwinjo in fact an worried ni okotiyo gi technology ma modern ma miyo okwadhau ni yiero kotimore maber okawachi ado jiwi jiri maber okawachi ni choko yombo okawachi ni Jacob ni chudo something like that okado wacho meja kamano ado wacho ni yiero as we speak yiero notimore ma nitiere nus mar Kenya ma pod paro no kata kane results wuok kamano to ko nyal verify yes upod wane blame game okay ni onge agent ne timango gika chal kamago an mano tich monego mano dibet monego benwa bedogo era ma technology nitiere minyalo tero machine mag timo counting matimo kweno polling station koro yes nitiere improvements in terms of gik mane chairman mo chono otimo remember machalo Chebukati ne tiyo gi katiba mokalo cha ma president nyalo riembe kata kapok ochako yiero kapok ochako lando resource in fact president nyalo riembe sama ochako lendo ka okilana ta iguriembi ma resource bed disputed and invalidated Chebukati nigi security of tenure koro ne en gi ground room leg room ne gi thuolo mang'eny mar timo maloyo kaka osetimo but remember koro odhi dala kiny koro kodwa debate ahinya wadagi to mbele watimo nango ipuonjruok gi gima waneno chien kane ikedo ne piny Kenya ema koro wang'e ni magi gik mane wakale ndalo mane wakedo kendo magi okenge mane oketi mondo ji olu mondo piny Kenya odongre Chebukati lony mare weche mag chike en jal mane gi lony weche mag chike manyalo kete kaka achiel kuom joyal buche kata jong'ad buche madongo e pacho ka yor luwo chike gi tudruok e kind commission mar yiero kata dul mar yiero kod doho ma pacho ka ineno kotimo e nade ma ng'at manyalo donjo bang'e winjo bed ni
ng'iyo kaka notiyo e weche mag luwo chike gi kata nyalo sumo ni kad noketho chik ma owinjo bed ni an koro kadhi yo mane Chebukati odhi godo kwang'iyo yiero ma 2017 gi yiero ma 2022. George, an owuon an e boards mang'eny nyaka moko mek oko mar Kenya ka. In fact, asebedo kata jakom mar board ma iwacho ni international. Ka in gi board ma members gin dhano 7 kata 11. Nikech boards bedo ga gi odd numbers mondo kiko kura to koro olu jathek. Kidwa ng'eyo ni jakom maber e board kata ma school primary tikwongo ng'iyo ni ji adi e team ni magocho kodi. Iwinjo. Team ni bi kapok ing'iyo chik ne rule of law gik miwacho mang'eny go. Be in jakom mariwo wiji. Ok mapogo ji. Nikech rule of law chakore gi ofisi kanyo ero ni iluwo procedure ma jogi yieni kata wan gi joje committee to jojo ko yie koda to yiena luwo chik. Iwinjo. Koro Chebukati nigi record marach sana e bedo jakom in terms of corporate governance kong'iyo mariwo ji. Nikech usebedo gi commissioners apana 11 so. Gi te ji 2 mineno gi retire gokinyni emodong. Jok modong te ose resign. An ka gi resign to statements gi te wacho ni chairman ok riw ji. Gi te nyaka kombe gini ni chairman nigi weche machal kama. Achako member nokogo resign by the way. I to mention resign mogik ok ng'ane ne Cherera bang jaduong machielo ne Wanderi. Koro king'iye kamano cham ng'iyo no ke nyieni kata ka en lawyer to samoro onge that sense of corporate governance, onge that ability mar riwo ji. Yani kisungu wacho lone ranger, kana wacho lone ranger gi dholuo nade. Yani kiseng'iyo ni okay, chik wacho ni ane jakom to ane returning officer resource mar ngane nyaka lande. Iwinjo. Nogo nyatiti kende. Wacho miel kende. Miel kende. Yes. Chutho nego be okay, apenjora no okay, 4 commissioners kata kade gibed appointed yomi parone is politicized. Penyo okay, ang'o miyo jogi disagree. But be thuolo nitie manya okelo go kanyakla. Iwinjo. Koro king'iye kamano tikono okay, Chebukati ni okay, otieko tamne but okia riwo ji. And kikia riwo ji and a commission machalo IBC matije en very emotional. Iwinjo. And tich magetimo en such that resource mi ilando nyalo wang'o piny. Iwinjo. To kata yie ni commissioner ariyo kende pogore kodi. Onego bed ni en mistake. Onego bed wacho okay, kata ka gin gi dissenting report to majority ni kodi. Right. Okapar ni Justice Nyang'aya majathuro mabei ng'at ma irrational. Okapar don't think so. Asengeja Justice for some time. O Cherera kiabalich but okapare Cherera kata mama Masit kata Wanderi nigin so irrational maka ng'iyo ka results ni kama endi to pod gi insist ni jakomo yombo orodong. For example, Uruto yombo orodong ato gitamore ni koro gidhi lando results mopogore ni ka ng'eyo ni gima chal kamano ka gitimo to nyalo wang'o piny. Remember 2007 Yes. Ingeni statement mane Kivoito owacho ni akia ng'amo yombo. Mane mono miyo piny wang'. To Chebukati to chungi wach mawacho no ni an ang'e ni ng'ane mo oyombo. Kanus kelo kwe. Gimokelo kwe opogore. Gimokelo kwe en factors ma beyond Chebukati. Gin weche ICC, Kenya osedonje ICC ng'eyo. Gin political maturity. Ouru gi jakom chamachua gisebedo telo gi ng'eyo. Gin jo Kenya bende generally ng'iyo no okay. Onge tere dhao sechete. Post election che ng'ene no bogo ji mang'eny. Iwinjo. Samoro wayie nitiere thuolo ma 2027 pod wanyalo dhao. Kata aneri kubulu jadong rangwe o kadhao. Iwinjo na wacho okay 2027 biro ka 2032 koponi pod an ge interest. Iwinjo. Abro chung. Iwinjo. Koro the bigger ng'ato wuondi ni resource ma Chebukati no lande mono kelo kwe. Gima no kelo kwe en political maturity ma wasego kura mang'eny and wase yien okay president gi bedonjo to wuok kata Ruto ni bro wuok to 2027 ka 2032 one of the two bro timore. Okay. Apenjo tudruok e kind Chebukati kaka jakom gi doho. Kaluwore kod kaka ne yiero ariyo duto tema Chebukati otayo. Duoko mar ombulu mar jatend piny notere doho. Tudruok mare kata sami ng'ado duoko cha gi gik ma samoro doho golo ni mondo chike ma doho golo.
osebedo kotimo nade nikech en rang'iny mar bedo jal buche doho mamalo mogik ma pacho ka koponi ne en oyudo thuolo mar timo ma. In fact, poko implement chike ma doho nowacho 2017 doho nowacho ni yaw server iwijo mondo ji obed wang'e ni jok ma login jok ma notimore gima chal kamago 2022 ncha gi yaw server iwinjo nicha gimotimore ne gimiyo ji gidhi keto computer mo kanyo ting'iyo iwinjo ing'iyo ka doho ne mochako order gini gi yaw server matin ni ng'eyo everything ing'eyo ok yawe chieng' ma kes ni Supreme Court yawe chon mondo wang'e ni okay ng'at mane man gi login details monego bene donjo kaka msando ne ni gocha aito ago magitimo kanyo iwinjo koro server ni chao gi yawo mano direction mo ai court Supreme Court decision ma 2017 do no chako wacho ni involve political parties chon printing whatever gikachal kamago nichi neno ka dine gi involved dine gik manotimore machalo Mombasa kaka mega elections bedo postpone kande dine oko bedo ne ballot paper bedo printed maraj ballot papers ngana mosechung biro kone ni ballot papers kapok ibedo candidate mo bedo forward Nairobi ka to in candidate wone this is high okay my picture na my nyinga iwinjo my patina ai to ka giba team je bukati no the team ene give mix gigi and ballot papers obedo printed kuonde ma exactly kuonde they expect ni turn out maja ko the bad malo madjo hizo Mombasa Kakamega constituencies mingeyo kama chaloman Pokot gini kande and all that mago kuonde ma jok mano de year finally bank ne gitimo elections I think pale bank jumbare jo azimio no yombote kurmano romo kuni ni okapar not implement decisions make court kata kotemo to implement fully mara ma important yes Jeremiah Kioni wachigo kama important ka ngamaria kata man jakom anakonye kichobu kata fogi matemo koni en public interest kisa na ngamane no mbele kisa na okay wanya chopo institution ka ndima jinyalo daw kendo mbele ka wacho institution ma elections onego bed ne tire institutional memory onego bed na hand over ne ngat mo seyier kendo do onego bed ni chebu kata no sewe office about 6 months ago mondo obed thuolo mar recruit ngat ma jok manyien nikech ong'eyo ni suspension gi no satimore mondo kakoro oginene kakoro owuok to bedo gi report maber ok bedo ngano piny nomera ine mokoro jakom ka mage shida masede through tim kama an thuolo mar tiyo kodi informally mondo akoso kaka ne mutunga timo mokel maraga mino ka marago bedo office for some months kapoko tim 2017 elections koro public interest bina noko gin in fact karabora obitie ntige mo terminal leave terminal leave ni kawe ko dog ndalo 60 kata 30 kya tam ni rumo kiwe tich nikech chutho ngene pogo ka ogarusa iwijo gin terminal leave ogedhi gitiyo kata gawuno gutiyo gitiyo wakili ma en watieko ma en duol ma iwacho ni nitiere dwaro mathoth ahinya mag nitie dwaro mar jopiny ka ni ikel duoko maluwore gi kaka ne ogombulu nitiere dwaro mar commissioners giwegi kata bed ni gikawo chamo muma mar apisi to nitiere ng'at ma komigi thuolo ni gigo ombulu gin be ginyalo gone ng'ato ombulu mar adek nitiere kuka dwaro mar josiasa ma bende ka gi kacha ting'eni ka bende en josiasa ma bende moko nitiere e piny owacho koro ka akere kekeni ikete Chebukati e rang'eny mane ka watieko kaka no okawo weche gi dwaro mar japiny dwaro mare wuon kachiel koda weche mag siasa ma bende jo siasa isebedo lab siasa ka ndi samoro nyado kata jo IBC go moko wacho ni bonge magi kikete ratile apare mag malo achiel batin kata zero anyo miyo Chebukati 4 observing public interest oko observe nikech okuketo environment ma transition timore maber riwo jo pach ji jo mutiyogo e team ne onge team ok en team player at least odong gi dhana adek gidong dhana adek ang'wen osedhi king'iye maber ok en team player jo punyne jo commissioner secretary ose resign public communication king'iye maber ok ong'e communicate gi public mondo ji obed kode gima IBC timo in fact
ochalo kama imiyo pressure mondo okokoti etieko tam ne anyalo miye like anyalo kete aboro nikech nitie a lot of pressure wach IBC ni endi aito ma important ma ji poko ong'eyo motegno ok ing'e ni chik wacho kaka iyiero commissioners manyien koro wan gi environment kama commissioners abiriyo dhi bedo replaced sana king'iyo tribunal ja aseng'eyo an ang'eyo members mag tribunal ang'eyo ni gidhi riembo miluongo ni masit cha king'iyo maber koro ibedo gi environment ma 2027 madhi ka commissioners te oyier gi president manyien ma en Ruto mano e beginning ma problem ka perception nikech Ruto pod they defend kom mar president ka perception nitie ni achung' gi George Batie moyiero referees te iwinjo koro konyo that environment mar managing transition mondo kik bed ni perception bedo marach ni president Ruto temo rig elections chon koro an agone gero kapod kuom tiyo but clearly ok giwewa maloyo maber maloyo kaka ne giwewa andageno joma donjo manyien ok ang'egi an ok adhi apply but joma donjo manyien ageno ni focus gi bedo 100% technology technology ok en mana biometric mokidomo cha en nyaka kwano ura gi technology e polling stations ka gitimo kamano to 2027 mabiro yiero chon kaluwore kod wakili Dr. Eric Omolo en ni apisa mabiro donjo e IBC ne ni otiyo kod teknolojia yo mamalo ahinya kendo yo moriere mano wachne kata kamano ewi kom nono buge Chebukati omiya 4 ewi 10 mano kaluwore kod en Nyakwa Ramogi in bende nyalo nono kaka nono Chebukati ki in kaka kamano kamano Nyakwa Ramogi kuom keto Ramogi TV rameny piny twak mar udhi ma kawuono ne wang'yo ling'any mar Chebukati gi okil Kamaloka Dr. Eric Omolo Nyasaye mondo obed kodi waro mos adek weche manyien mago imore oriti masane. Nyasi ma kawuono ni abiro nyiso wadier ni an Thap King. Raundi ya tindi kotika rabotaka imanyansai maiga. Hosori enyira nainde embauke gima. Wa? Biore. Nyansai mbia na chorete. Hakino mbogo boli mbai wana ina boli ga. Hozima da gedi ya pinchi. Karo masachi hoteli yeye. Ne rarote.